kia gigo ma jaluo onego bed ni timo. Erokamano ahinya. Wacho kamano maparo ni odiochieng' manyoro bende piny Kenya na hingo odiochieng' mano mar Utamaduni Day. Kakilie twak. Apenji kata mana ni ratiro mage ma samoro nyithindo manyiri ichocho, ratiro ma bende ichocho samoro ka nyathi manyako. Kia ni ma to koro ichocho raticha, mano kaluwore kod thor wach koro ma higani. Ka medo gi gima osiepa wacho ni nitie nyithindo man dala kata Nyandobi kae makia kata rights gi. Ineno ka wawene odiochieng' madhialo nyithindo manyako to wawene rights gi. Nitie nyithindo moko makia kata rights gi. Kata jonyuol ineno kipenje ni to rights mag nyathini ni to enang'o. Ong'e ni dong ot to ni kae, lakini how safe is the child. Ineno iyudo ni kata healthcare nyithindo mang'eny onge proper healthcare. Nairobi ka kata dala nyithindo nagi mang'eny onge proper healthcare. Ka wanya wuoye ne wach school, Kibira ne wantie gi MP miluongo ni Ken Okoth. Tabo wacho gi Kiswahili mosenindo Ken Okoth. Tabo wacho gi Kiswahili nikech no wacho ni nitie masomo bora gi bora masomo. Nyithindo mang'eny manyiri en bora masomo. Enanya ni idhi school. Ineno to pogrok ne kanye mar bora masomo gi masomo bora. Masomo bora ni ochuna ni in idhi school. Ko penj ni jomo dhi school ero tinguru badu tinya tingo. Lakini ng'eni ya masomo bora en quality education ma nitie transition wanya neno behavior change ni ya Sharon to nochako ka en kae to sani wanya neno ni growth moro nitie. Ineno mano masomo bora masomo. To koro anya wacho ni kata ka watiyo Kibira nyithindo mang'eny mwatiyogo kia kata chenro ma nitie rights mag nyithindo. Kata jopuonjo wacho gimoro ma make sense ni rights and responsibility. Jo mang'eny ong'e rights lakini rights gidhi hand in hand with responsibility. En ang'o mini dhi timo ne rights go. Ineno. Nikech ang'eni bende isebedo kata mana kitiyo machiegni ahinya gi nyithindo modak e gwenge mag Kibra. To kapaka ni nyithindo manyiri kende, donge? Nitie kata nyithindo machuo. Koro kata mana king'iyo kata mana kar dak ma Kibra, chiedh nade mage mineno ka nyithindo manyiri ahinya kada nikech odiochieng' ma kawuono to ko wadhialo mana nyathi manyako. Ng'eni Kibira kaka ji odake en rooms mar 10 by 10 ineno. Koro inya yudo ni ng'ato familia achiel ni kata gi nyithindo 10. Koro gima timre ni nyithindo manyiri nigi room gi margi, nyithindo machuo nigi room margi. Ing'eni ka ginindo e room ni to ere safety mwanya guarantee ne nyithindo gi. Mani kaka ijonia nyithindo kata beach kanyo yudo ich tikia. Nitie colleague moro achiel mane wacho niya gine mkutano gi 30 women. To gi realize ni out of those 30 women 28 mar nyirigo were raped with the same person. Adiera. Ineno to reason is with the same person. The reason why ngani o rape nyithindo gi and because nyithindo gi ling or gi full. Mano challenge achiedh nade maduong' ma nyithindo kadhe. Ahinya ne nyithindo manyiri ma bende samoro nitie gionge empowerment no maginya wacho niya ma emotimo magi. To samoro to inya yudo ni en shida. Samoro yoro kata mana ni en watne bende en watne kako ochak wacho. En owad baba umoro anko dongo to ni anko ineno gik makamago. To awacho ni nyithindo kia rights gi makata ka ng'ato timo ne nyathini kamae to konya wacho konya fulo ni ng'ani otimo na kama gi kama iwinjo. To gimanya wacho ni en nyithindo onego waket gi e forefront mondo ging'e rights gi. To samoro anya wacho bende en shida ing'eni kata Kibira kata samoro yudo kata sanitary towels gi tek yudo chiemo tek. Koro ng'ato wuondo nyathi gi something as basic as food. Wase winjo sex for water, sex for food. Kata chiemo. Ineno. Koro ema wacho niya achiedh nade ma nyako ma
odak Kibera yudo opogore kabisa gi achiedh nade ma nikech Kibera en ji odak mang'eny bende space onge gige makamago pi bende shida ang'eni Kibera nyalo bedo achiel kuom gi kata mana kuonde dak mata waton wach ni yuto ji nitiere piny tang'eni nitiere kuonde dak mopogore opogore ma bende samoro achiedh nade ma samoro nyathi modak Kibera yudo bende ma samoro nyathi modak kata mana Mathare be nyalo bedo ni yudo mago duto te walose ahinya ka bende samoro bende jonyuol bende aparo ni jonyuol bende uketo chenro makama mar mondo mi wapuonjre kaka nyithiwa nyalo bedo godo thuolo mar mondo mi ginyiswa achiedh nade mwakadha ahinya kwa chako gi achiedh nade mokwongo ratiro ma bende oja chocha ahinya kuom nyithindo manyiri nyaka nyithindo ma yawuoyi en bembo wach mar ng'ato biro bambo nyathi samoro en wat to samoro kaka miyo ok inyal kata mana dhi go report nikech samoro en wat makonyi kidhi go report to mano gima koro ibiro bedo ni lalo kony ma samoro nyalo miyi wachaka nagi wach mar bembo mana mapiyo winji ma patch will kista ing'eni Sharon gima timre bembo nitie lakini kata Kibera ne aseneno mang'eny ni ng'amo bambo nyathi en kata wat to koro giluongore kaka joot to giloso ineno nyathino ko yudo that justice to gima nyalo samoro kata mna chief ema tieko wachno kiko tere doho ing'eni watieka ka joka watieka ka joka ng'ato be asewinjo ni ng'ato bambo nyathi imiyo kata miyono kata 500 surely mondo ling to ing'eni gimoko ne ni future mar nyathini nitie trauma stigma depression nitie waseyudo cases mang'eny after obamb nyathi to nyathi dhi commit suicide waseneno mang'eny ineno koro nitie kangaroo courts Kibera gigo nitie kata dala ng'ato kose bambo nyathi to ing'eni ya ma dhi kelo wich kuot ya waumuru nitie aparo ni walose weche